koro timo mano, ing'eni ka nitie katika ni mheshimiwa to iwe wanang'o. Ting'eni hie to pesa onge kama mjumbe nigi allocation kata MCA mar gonyo jopiny. Onge. Mae ma koro chunoga ni nyaka koro donje contractor momi tich CDF mondo koro duokne imiye check mar 800,000 to nyaka duokne mjumbe 200,000. Mae ma koro miyo MCA mako governor mafuanda ni bwana gi paro midwani wakali kapok wakale to nyaka miwa allowance makama. So da jopiny bende yao pachgi mondo ging'ini samo biro ni opimnwa kumanyowa ore ang'o giri madhi mbele to gimiye pache to dokgo tich nya bedo mayot moloyo to ka wakita kita ni samwa nene to nyaka niko kigonywa nyaka tindi chawa tinde ok gony tindi chawa yuko jamna na winjo no ner sani oner Mondi ochwe moner. Na winjo ka jomoko bende wacho ni kaboshime ok mode nyoyo. En gik moko mile chame. Nyagimadhi Mane kaka giloko. Nyagimadhi chaye gi mkate mowir. En joge mong'iyowa e timno makoro gini be odochako donje wi oganda koso nang'o. No. Nikech iyudo kata ka mheshimiwa ka lwete ochopo kata mana liel mora mora to chune giriekni te e gweng' achiel liet man kanyo duto nyaka chopie. To kamoro pesa ni en pes jopiny. Victor winjo. Nitiere yore ariyo ginyalo ng'iyo wachni. Nitiere jogo adier ma dwaro kony. Tinga manyalo bedo ni en gi liel adiera ng'ani dwaro onge gi nyalo odwaro kony. Mani miyo nego bed gimoro kamano nego bed ni mbunge ka en gi nyalo tinyalo neno kik konyo.